Which bende chak penyo ni county government mag Kisumu timo ang'o e tieko yore mag maundu nikech sani ma waloso ni most street lights ok liel e chuny boma nyaka slums. Well, ing'eyo ni king'iyo taunde mantie stima kata mobedo lit maber kata mogine, Kisumu is one of them. I mean, wawacho adiera manitie. Tang'eyo ni nitie ng'ikruok kaluwore gi omwom masani biro kidam mondo mi ochul godo Kenya Power nikech ng'eny taya moliel godo Kisumu gin from the grid. Watemo mondo koro agolgi from grid to solar. To bende wakwa jowa nikech samoro kwakelo solar go to ikwalo gi bende. Mana diere manitie. King'iyo kar mana Homabay kuma noketie taya go mang'eny ndalo Governor Cyprian Awiti. Ng'eny gi norumo nikech ang'o nikech miluongo ni vandalism. Okay? Koro wadhi kanyo to wakwa jowa bende mondo mi okony mondo kwaketo solar street lights e town ma Kisumu to wan wawegi wabed joma nyalo rito ang'owa mwandu go nikech gin mwandu wawegi. Okay. Yeah, gin mwandu wawegi.